just in a moment. By and large, I'm delighted to bring to you Turkana University College, which is a constituent college of Masinde Muliro University of Science and Technology. In our interview with the principal of Turkana University College, Professor George Ndiema Cheminingwa, we can confidently say the University College has been in existence for about a decade now and was inaugurated by the incumbent president of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. I am Professor George Cheminingwa, Principal Turkana University College, a constituent college of Masinde Muliro University of Science and Technology. Welcome to Turkana University College, the cradle of knowledge. In essence, Turkana University College started small with a population of less than 200 students and less than 10 programs. The university has been in existence for more than 7 years now, and it has made strides. It started with 112 students, and now we have over 2,000 students. We have several programs that are running within the university. We have up to around 40 programs that have been accredited by the Commission of University Education and the relevant bodies like the TVETA for diploma and certificate programs. So we have 3 schools that these programs are based. We have School of Education and Social Sciences, we have School of Business and Economics, and then we have School of Science and Technology. So based on the 3 schools that we have, you realize that our programs are categorized into those 3 or 4 categories. That there is a university in Northwest Kenya, in fact, in Turkana County. This is what you are going to discover just in a moment. By and large, I'm delighted to bring to you Turkana University College, which is Do you have a special event coming up? Let YouFriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. YouFriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tech, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mongi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chunyo Nagi TV, aero neno Chunyo Nagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chunyo Nagi TV, kete mane Chunyo Nagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Joka nyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV.
adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich. An president mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda joka Nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny dholuo kendo en chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama Onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Mana kamano janeno mara pani wadugo kendo e ondamono endo mar ariyo mar chenro mar Onagi Jakinda. Mana koka ni wang'isi toke kocha en ni ne wadhi bedo gi welo odiochieng' ma kawuono ni endi mago mowuok e mbalariany no endo mar Turkana University. Koro wadhi loso kodgi odiochieng' ma kawuono. Mana kaka nang'isi chien janeno mara ka in janyuola kata in japuonjre madwani mondo otudre kata ong'e mathoth mano e wechego eko mag somo e mbalariany no endo mar Turkana. Warwaki mana odiochieng' ma kawuono. Ka ok aketho seche mang'eny tadwani mondo wachaka. Ing'eni welo kodonjo to nyaka ng'isgi ni karibuni sana. Mano e chuny Onagi TV. Iya. Koro ka wachako kod introduction madwani mondo ging'iswa ni gin jomage to gia kure to ber mane mobiro kata ma ukelonwa chuny Onagi kaendi kod joneno magwa maneno wa kawuono. Erokamano ka achako gi an iluonga ni CPA Dr. Jared Okelo Otieno. Ajaka Magambo. Migori County. Okay. To koro apuonjo School of Business subjects mag accounting. School of Business and Accounting Turkana University College. Okay. Koro wabiro ka odiochieng' ma kawuono mondo mi watwak gi joneno magwa mondo wanyisgi weche mabeyo manie mbalariany marwa mar Turkana University College. Kamano. Karibu sana. Erokamano. Ka wadhi wendo wa mar ariyo. An iluonga ni Dr. Collins Obura. Hata Jakano Kabonyo ka. Kisumu County. Okay. Amba tiyo Turkana University College. School of Business. Koro wabiro ka mondo wugi jo Kanyanam mondo wakon gi about Turkana University College to gi gimo miyo ber mondo ka wadhi wasomo kuchocho. Ramor kan ka. Asante sana. Wendo wa mar adek. Iluonga ni Jeremiah, Dr. Jeremiah Onunga. Ambe atiyo Turkana University College. Apuonjo e School of Science and Technology. Ana Jakano to adak Migori. Kamano. Okay. Karibuni sana, warwako kabisa. Erokamano. Ka wadhi e penjo mokwongo ma wadwani mondo wang'e odiochieng' ma kawuono, mana ka wachako gi wendo wa mokwongo en ni ing'eni kichako gimoro kata kichako nyathi nyingi ichake with a meaning. Kata maybe nitiere interest moro mibedo godo. Ang'o miyo ne uchako mbalariany no kata mbalariany mane ugero no Turkana University College? Erokamano. Turkana University College ochakore koluwore gi bedo manobedo gi constitution mar Kenya ka. Magombo ni kaber ka sirikal nego muam maber to county ka county owinjo bedie ni nigi mbalariany. Koro e county ma Turkana manie anyawacho ni ochiegni gi piny ma Uganda, wadgo tong' Uganda kendo wago tong' gi jo South Sudan malo gi jo Ethiopia.
Koro mane kaka kuma Turkana nitiere. Koro e county no sirikal oneno ni kachicha boket ang'owa e university. Koro odhi ochake nying mar kanyo Turkana University. Mana kaka yudo ka nochak moko University of Nairobi nikech en Nairobi. Koro kacha boket ni ma be koro Turkana University e dala mar Turkana. Kamano. Koro mane kaka Turkana University nochakore. Koro because of constitution wacho ni mondo kaber to county ka county obedie gi university margi. University gi nyuolore. Iyudo ka Nairobi University nonyuolo Moi University. Koro bang' Moi University kosebedo mongirre motegno, ebo chako rie bade konyuolo kuonde moko. Achiel kuom university mane Moi onyuolo niluongo ni Masinde Muliro University of Science and Technology mantiere dala mar Kakamega. Kasto e higa mar 2017, January tarik 27, Masinde Muliro koro nonyuolo Turkana University. Koro dhi ochak Turkana University kacha. Mawane gi courses mabeyo e mbalariany mar Turkana University no. Dhi mondo awach kuma nitiere ke jomoko ko winjo ni Turkana University to gipenji ni to kono donge jo Al-Shabaab gini gi pesa moro thage ji goye ji giwe ni Turkana University ni e tong' Kenya machiegni gi Somalia gini kocha. Wachiegni gi Uganda. Ma kidwa dhi kiwuok Kisumu ka tikawa kawa gari tichimo dala mar Kitale. Ikadho kama mama gi nitiere mar Masinde Muliro Kakamega ka. Tikidonjo Kitale kendo koro geche nitiere kocha turi. Ibed ni dwa donje Nissan, kadi dwa donje bus, nitie bus madongo gi bus moko mane diere gi. Gintiere kanyo madhi nyaka Turkana. Kiyange Kitale, tikadho West Pokot, tidonje Kitale. Idonje Turkana, town miluongo ni Lodwa. Koro town no ema wantiere, ema Turkana University nitiere. Kamano. To maybe ki lero nwa courses ma nikech awinjo ka ng'ato nitiere course ma puonjo ka endi. Koro maybe king lerno matin course mipuonjo e Turkana University. Ata adwa mawacho matin lakini adawe ne ma jakomna. Iluongo ni Dr. Collins Obura. En e jakom mar School of Business. To koro anta puonje buoye. Ana puonja course mar accounting e school kanyo. Koro en ma adwa olere courses gi. Mondi winje kechene makoro mewa courses ma puonjo e Turkana University College ka e school mar economics gi business. Kamano. Karibu sana. Kamano. Turkana University College wan gi schools adek. Wan gi School of Science and Technology, wan gi School of Education and Social Science, kendo wan gi School of Business and Economics. Korido ka school adek gi, school ka school nigi courses magi offer. To school gi wa offer courses from PhD, masters, undergraduate, diploma gi certificate. Wanyaka gi short courses. Koro kaka PhD wan gi the whole school, wan gi PhD School of Education offer PhD Doctorate of Philosophy in Educational Planning, yeah. Then School of Science offer Doctorate of Philosophy in Environmental Science. Kaito School of Business offer PhD in Business Administration. Koidoka those three, each and every school ka school nigi PhD program agi offer. Wanyaka gi masters program ma kibiro to idoka school offer. So undergraduate the same. School of Business iparo one gi programs adek. One gi Bachelor of Commerce, Bachelor of Business Management, and Bachelor of Science in Economics. Ma offer. Manaka kanipenjo Dr. Jared. Dr. Jared na chiel kumwa ana chia mar Department Management Science School of Business. Koro that School of Business ema offer programs adego. Jared ka ipenje to no kodwa duoki. Upunjo accounts and specialization mar accounting. Kura account nemo puonjo school. So idoka the school mar business, these programs we attract nyithindo mang'eny kabisa. Ng'eni Turkana kama Turkana obet, like the introduction of the county government, kata imbisi winjo kujuju. One gi several NGOs makujuju. Ko idoka they attract so many people mondo be to help mondo dio coin these particular institutions. Koro a school kaka Bachelor of Commerce, Bachelor of Economics and Bachelor of Business Management, ntie specialization mang'eny mantie under these particular programs. Kaka procurement, accounts, finance, one gi human resource,
marketing, management, and business administration. Koro magite wa offer kae. Koro mano momiyo ineno ka watemo mondo ka nyithindo biro to wa engage gi mwatieg gi maka gidhi oko kuchocho to ginyalo give back excellently gima giyudo koni. So Turkana University as a college nigi several program. Awacho ni PhD wan gi programs adek, masters wan gi program aboro, undergraduate wan gi over 24 programs. Wan gi diploma programs around 16, then certificate and also short courses. Koro magi gi programs ma offer Turkana University College. Okay. Yes. Koro japuonjre obiro kacha chande to oyiera kos modwa timo to tima. Koro ka wadoke certificate, uchako gi certificate. Yes. Certificate ni okaw how many years? Certificate kao 2 semesters. Okay. 2 semesters. Within 1 year ICT kuri certificate. Kamano. To chakore grade mane? Grade as in gima nyathi oyudo. Nyathi ka nigi D+, to timo certificate. Okay. Courses te mag certificate, D+, okay. Minimum. Koko dhie diploma? Ka ko qualify for diploma to nyalo chako gi certificate. Kosetieko certificate to nyalo dhie diploma. Kosetieko diploma to nyalo advance odhi undergraduate kamano. But mano yudo ka education to timre kamano. Ng'e maber ni TSC and Ministry of Education tiegi cut mark of C+. Koro education gi ineno ka nikech ok dwar mondo wakon nyathi ni mondo join with a lower grade. Kaito kisetieko koka bang'e kidwa mondo yud tich to tich onge. Koro wadwaro mondo koro education koni to C+ and above madhi mbele. But other courses kaka mag business nyathi nyalo chako gi certificate, advance to diploma and graduate kamano. Yes. Okay. Akoro ka wadoka e wendwa mar adeka ntiere emben japuonj lecturer kacha chande, maybe ilernwa matin kosno endo ma ipuonjo e University mar Turkana. Kamano an apuonjo e School of Science and Technology, a department moro kanyo miluongo ni Department of Renewable Energy and Technology. Ng'eyo maber e Turkana kucho kaluwore gi chal mar weather, wayudo chieng' gi wind mang'eny. Koro neno kaka university mondo wachak program madhi bero natural resources mantie. Koro anto kaka an to apuonjo computer science. Computer science kanyo wan gi program in Bachelor of Science in Computer Science, one gi diploma in IT, one gi masters in Information Technology, kendo one kod Bachelor of Science in Information Technology. A School of Science kanyo ne wang'iyo Turkana County kaka en, to wang'iyo kaka university kodhi kamoro kaka ne daktari wacho, onego bedni university bedo mondo okony issues ma local. Koro Turkana kaka en county ma vast, olach. Koro wan kaka university wakelo program moro kanyo miluongo ni community health. Koro community health ni wachake certificate, wachake diploma, wachake degree, kendo wachak wakete masters. Koro waluongo ni Masters of Science in Public Health. Ang'o momiyo watimo mano? Watimo mano nikech seche moko iyudo ni ber mondo ikon ng'ato ni geng'o tuo ber moloyo dhi osiptal, to nikech osiptal ni mabor. Koro wakonyo watemo mondo watieg community health workers mang'eny mondo kata otenre gi program manyo sirkal koro sadi okelo mar universal health coverage ni, mondo koro prevention odhi malo. Koro joka kaka wasetiego gi kata certificate, kata mana diploma, kata mana at bachelor's level, to koro gidhi e kor gwenge kama giaika. Koro gikonoge ni mondo wageng' tuo, alwora mar onego bed maler. Mondo watim kama, koro as a university wase scan the environment ma waketo courses machal gi gik ma shida mantie kocha mondo wakon joka. Gik machalo kaka environment gi climate change ma koro sani otukoni. Wan gi program in environmental health.
wan gi program in environmental science, wan gi program PhD in environmental science, just to help make sure that as a university we are addressing the local issues. Bang' kwasetimo kamano to koro jogi koro be gi business kanyo, koro nyithindwa gichako yudo the entrepreneurship skills makoro gidhi godo oko kuchocho. Koro mano koro wayudo koa kuom jogi, koro watemo wa infuse and then kendo koro wachako watiego jo education. Joko koni ni education ka to TSC oseketonwa kaka ichako C+ ka dhi malo. Kiyudo C+ ibiro titiegi kaka japuonj madhi puonjo Kiswahili kata gi history kata CRE kamano. Ka penjo, okay. Kokie na med gimoro kanyo ma Dr. Jeremiah wacho ni kare university ka ntiere kaka Turkana ntiere kare gima ong'iyo mondo mokony alwora ma untiere. Iwacho kaka ndalo moko nosomo to iwacho ni dhano nowuok e Homo sapien, Homo erectus kamano kiparo gi kaka ne ipuonjowa ka dhano chalo. Turkana kae mano yudie dhano machon, chogo mag dhano machon, miluongo ni koro ni the cradle of humankind. Iwacho ni kae kare kama chalo gima dhano machon notimo ng'owa ne nitiere, ma ng'ato moro en koro senind iluongo ni Dr. Liki nochako weche mag ng'iyo to dhano machon gi mane Turkana kane nodak nade, notiyo gi gik machalo nade, gik mipuonjowa nopuro nade, kaka muka motuo machalo kama nodak nade mobed mangima. Koro wan gi masters moro on iluongo nang'o cha human evolution and biology mapuonjo weche machalo kamagi. Koro ji ng'eyo kuonde mane giaye. Omiyo wambe wakoro wachakore ni koro wan the cradle of knowledge. Wan ema koro kare rieko mag ji nonogi. Be koro kare chakore gang'owa gi Turkana. Ka dhano machon ne ni kacha mong'e no survive nang'o, ong'e no puro nang'o, ong'e no nego le nang'o molos maje kama ne onge kibrit ma mach bedi molos chiemo mocham. Wambe kare kama kwano no watieg nyithindo mondo tim ang'owa obedi gi somo maber. Kasto kendo nyanonro moko bedo chako yudo ni nitiere petrol oil mayudore around Turkana ka. Koro wan gi program moro e school ma Dr. Collins nitiere miluongo ni Diploma in Oil and Gas Economics ma wa partner gi jo Kenya Pipeline. Nitiere school gi moro ma giluongo ni Morendat. Koro wariwore kodgi kanyakla mondo mwapuonj nyithindo e weche mag oil gi, mondo mi kopo ni oil ni brut wuok mondo bedie e gima miyo sirikal kendo Kenya pesa mang'eny, yud ka wan gi nyithindo mosetiegore mong'e weche mag oil and gas gi. Te koro manyiso ni watemo puonjo dhano, ok ni mondo gibed abeda joma puonjore wuok koni an gi degree, to bed gi degree man gi nengo makonyo okang' kokang' kata kidienye ma Nyasaye oyie ni mondo gibedie. Kamano. Mana kadhi e penjo na mar ariyo en ni iwacho ni Turkana University College nochakore higa mane? Nawacho kacha nochakore tarik 27 dwe mar achiel higa mar 2017. 2017. Emo serikal okawe kogole bad mar Masinde Muliro mantiere Kakamega. Kamano. And how so far un gi jopuonjre maromo nade? Ne wachako gi nyithindo 200. Sani wan gi nyithindo moingo 2000. To kendo sama wuoyo ne jo KUPS mamiyo university ka university nyithindo osechako miyo wa nyithindo 795 ma warito mondo mi odongi odonjiro tarik 2 dwe mar 9 higa ne nyithindo go donjo. To ok gin kendgi ma gibiro. Nitie nyithindo mabe oseneno kendo ber mar Turkana ma ne thuolo ne jo KUPS oketo ma nyithindo nyalo loko godo university moluong gie ka gidwa dhi e kama chielo. Waseyudo kendo nyithindo mang'eny bende madwa ni mondo riwre gi nyithindo 795 momiwagi mondo gibe ka yawo sikul tarik 2 dwe mar 9 higa ni to gibe gibi Turkana. Kendo registrar marwa Paul Odongo tiyo malich ahinya mondo mi nyathi ka nyathi mokwa thuolo mondo bi oriwre kiny mosemiwagi ebo medogi piyo mondo mi giyud thuolo mar somo. Kamano. Erokamano ahinya. Janeno mara mana kamano endo ka in gi penjo moro amora midwa ni mondo ipenja wendo odiochieng' ma kawuono. Mago ma e Turkana University College mano ma e kor gwenge go eko mag Turkana omi thuolo no endo amara penjo mari kawuono ni endi. Wakaw yoyo matin abang'e ka waduogo ka endi to wadhi mbele kod twak marwa.
Do you have a special event coming up? Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyiero toto jaber. Hai kwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Mar Chunyo Nagi TV, aero neno Chunyo Nagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae e kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chunyo Nagi TV, kete mane Chunyo Nagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Jokanyanam, ma en Chuny Onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich, an President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda jokanyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny dholuo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi, kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child, kaachiel gi girl child, bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e Chuny Onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka Onagi. Akwe ujo kanyana monde, ujoinwa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka Nyanam, my GN Bernardo Guche or Benbo. And man Musa Juma Ovela, to the way Landalo man I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Go Musa Manuel Okinyo Koachoni, Adonjo, Penny, US, no Wakadira, Oguche Jana Katch, Ngamalongo Sana Bende, Omini Edi Festa Gitambo Bende, Tom Juma, Magusi Musa Madongo, Magemani Okele, US. Onagi TV, Egiwa Masani, Mwadua promote. Kojo Tulwate. Donjuru e Onagi TV, ubo winjo ngolo, mag Jowa, mag Musa Juma, mag everybody, mag play wa e Luolan. Chuny Onagi TV e adundo jaluo sani. Koro adundo wakae ndiye mamondo waritre. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo jaluo.
Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Mana kamano janeno mara waduogo kendo kawadhi nyime koda twak marwa odiochienga ma kawuono ni endi kawadhi nyime en ni adwani mondo achak gi wendo marwa mobet tung kocha chande ong'iswa ni seche moko tinde ing'eni watiyo gi weche goeko mag social media mang'eny ahinya. Koro ong'iswa ni ka nitiere japuonjre moro oko kacha kata janyuol madwani mondo apply mondo chopa Turkana University College otimo nade? Erokamano. Turkana University College nitie e mbui mar Twitter machon niluongo X machon niluongo ni Twitter. Wantie e Facebook, wantie TikTok, kendo wan gi website ma iluongo ni www.tuc.ac.ke. Koro kidhi e mbui kanyo kinya janyuol mamanyo ne nyathine nafas kata nyathi mamanyo nafas to ibiro yudo tab mar downloads. Koro ka download kanyo ibiro yudo our application form. Ibiro jaso application form no. E application form kanyo nitie account, chulo application fee, kasto ioro, inyalo scan tioro email address mar registrar, iluongo ni registrar at tuc.ac.ke. Kose yudo to odhi bedo processed kasto ioro ne barua tinyise tarik ma iawe school to biro to donjo to chako somo kodwa. Okay. Kamano. Koro imiya tarik modonjo godo to donjo e school direct to chako mana somo. Yes. Koso nitiere koko onego bed nobiro to plan nikech dong nyathi nyaka yier courses kasto advice be nyaka miye on how to do that course. Koro odonja direct ama erokamano. Sama ng'ato timo application seche go se decide ni adwa dhi somo ang'o nikech form kacha nyaka ang' indiknwa ni dwa biro somo ang'o. To koro e website wa kanyo be kidhiye ibiro yudo schools kaka nwawacho ni wan gi skunde 3. Koro ibiro yudo School of Science gi programs gi. Kidwa timo science course tidonjo kanyo tiyiero gi kaka qualification nwawacho ni certificate D+, diploma C-, degree direct entry C+ and above. Koro kiseyiero andiko mantie website kanyo go tiyiero course ni ti download form i print kata inyalo jaze online, inyalo tapa e computer kanyo ioro nwa ibiro yudo email address mar registrar kanyo. Koro kise ore ka registrar to wabiro processe. But seche me iseoro form ni nyaka ang' ichul pes application form mar undergraduate programs wa matiende ni bachelors gi diploma gi certificate en siling 1,000 to application fee mar masters gi PhD en siling 2,000. Koro kisechulo pesa no kaka application form kanyo nyisi account michule kaka ichulo pesa no. Kisechule ma forms amioro form chat ya attach receipt cha. Koro wa process to waloso ni admission letter. Wan gi intakes 3. Sana waero garwa kwa nyithindo dwe mar 9. Sani wawacho ni wadhi rwako nyithindo tarik 2 dwe mar 9 higa 2024 ni. Lakini for nyithindo matimo certificate gi diploma sana gi jo masters gi PhD gin gi joma nyalo donjo January kata May. Koro wan gi January, May to gi September intake. But ng'enyne nyithindo ma sirkal omiyowa thothne gin gidonjo dwe mar 9. Koro seche moko inyalo yudo ni warwako gi week mogik mar dwe mar 8 cha kata week mokwongo mar dwe mar 9 luwore gi kaka kalenda obedo mar higa. Kamano. Mana ka pod wan kodi ka endi adwani mondo apenji ni course ka course niga gi pesa monego bed ni chulo. Koro mana kilero nwa matin ni to uchudo ga nade kata fee maru chalo nade? Dr. Jared Dak nowach mathoth
but e weche mag chulo school fees gi kata kaka courses ichajo, lakini nyaka koro wang'e ni sirkal nyocha obedo piny, ne nitie commission, kwa nyalo paro nitie commission moro mane jatend piny oundo immediately mano bedo president, mane iluongo ni Presidential Working Party. Koro Presidential Working Party ni no obedo ong'iyo kaka somo osechalo Kenya ndalo te nyaka sama ne gitime wechego. Koro seche ka ne giduok giwinjore ma giwacho ni ka ng'ato modhi timo education arts to universities te chajo nyithindo 183,000. Ka ng'amu biro somo computer science mapuonjo ni ne giwinjore ni gichulo siling 244. Renewable energy 244. Lakini ne nyithindwa moluong gi sirkal gi wakonoge niya mano ok e fee ma gidhi chulo. Nitie part ma janyuol kawo, nitie part mar loan, kaso nitie part ma dhi dong' negi. Koro momiyo sani wakwage ni mondo gitimre nade, kise download barua help portal ibi yaw kiny donj kacha cha apply for the loan, apply for scholarship. Kise apply for those ones to ka dwe mar 9 chopo to wayudo niya in kaka janyuol, sama janyuol kelicha useng'eyo ni ato partner en kama. Koro en kobiro kacha mare cha mochulo modong' ni to jare dong'eyo kaka luwo gi sirkal kocha mondo koro sirkal okel. Okay. Kata momedo kama wachano, wacho gimoro ni kinyi yawo portal. Koro kinyi kiyawo portal to nyithindo onego bed ni chako application. Shida miyudo ka most universities nigo kata jonyuol. En sama koro yawo portal ni. Nitie nyithiwa moko mar reluctant. O assume. Kaito bang'e yudo ka sama koro idwa chul pesa, en koro HELB ok consider nikech application cha kotieko. Koro da kwa nyithindwa te ma apply this funding gi government. Kidhi to make sure ni utieko application mo make sure ni cha obedo submitted. So that sama koro ichako somo cha ionge gi problem moro amora mar fees. Imagine sama koro ichako somo kidwa timo penj koka ni ionge ndugu to sani ngeni pesa ni kaka koro wacho education 182,000 janyuol dhi golo pesa ni kanye. Koro kwa nyithindwa mondo gikaw gini ma serious. Kidhi ni timo application, make sure timo application mitieko. Kitimo mano to ok dhi bedo inconvenience. Then shida magitimo kendo ni giwene gini cyber. Jo cyber ka joka ka nigi tije mang'eny. Alafu details ka onyalo dhi jasa gimoro mondo gino rum. Nyalo kodhi jaso ni to gimo jaso ni no mofido kacha cha ema help detail. Seche moko jaso ni namo ni idwaro self sponsor ndika self sponsor dongi. Koro mi part of it to moko idhi chulo. Koro make sure ni details itimo kendi ma itieko ma feed gima dwarore. Kik iwe gini ne ng'ata to do it for you. Once you do that, you miyo janyuol tich mayot. Mana kamano. Okay. Ka wadok e weche go eko mag attachment, waneno ka most of the universities kata mbalariany mopogore opogore moko iwega jopuonjre mondo omany attachment kendgi. Koro akia ni un Turkana University ujamanyonega nyithindo kuonde ma gitime attachments mekgi koso gimanyo kendgi. Okay, kaka Turkana University wan gi school ka school iyudo ka kosechopo nyathi kosechopo thadia to the attachment. Mano undergraduate ya diploma B kosechopo another level based on the program to the attachment. Koro iyudo ka attachment ni watemo konyo nyithindo nikech kiwacho adier iyudo ka seche moko opportunities tin to jito ng'eny. Koro attachments in some areas watemo konyogi. But one advantage ma wan go ni ing'eni kuchucho wan university kende mantiere to wan gi organizations mantie kochacha kaka county government, we have several NGOs and other institutions. Koro iyudo ka kuchupo kar attachment to Turkana University waonge gi problem kama wakete nyithindo. But generally ma ngi difficulties to kuonde ma gitime attachment wamanyonegi. Okay.
Kapod wan mana iri kaendi, wawinjo ka ji wachoga ni gwengego eko mag Turkana security rache kabisa, kendo iyudo ka ng'eny jonyuol wachoga ni kotero nyathine kucho to en gi kibaji ni nyathine ok nitiere e lwedo maber. Koro un koka University of Turkana, security uketo nade ne nyithindo, nikech wayudo ka nitiere nyithindo ma odak e school to nitiere mago modak oko. Koro security maru chalo nade? Mokwongo, Turkana University College entie within Lodwar Town. Ng'eni gima ji wachoga, gima maybe ji kong'e ni Turkana, ka iwinjo mi wach Turkana nikech nitie perception moro seketi ka chien kucho ni en kama rach. But college ni en within Lodwar Town. Lodwar Town ka en kama is just en kaka normal town, bana kaka Kisumu ka. It is very safe. Yeah? Koro gik matimore gi mag insecurity gi pokwa experience. Experience and nyaka wadhi kuna nadhi kuno 2019 nyaka sani pok aneno gimoro amora mar insecurity. Koro iyudo ka nyithindwa biro, ka gibiro to wan gi hostels university kae. Koro gidak kanyo ma within the university we have arranged security more loss maber, wabedo ka dead gi with the police. Yeah? Koro iyudo ni there's no problem kata mana modak oko kuchuchu nitie kaka arrangement watimo so that nyithindwa man kanyo gi are safe. Koro in terms of security, pok wawinjo gimoro amora. Mana ni ok wanyal deny ni kochacha security onge. Security nitiere along ndara kwa dhiga. But ni government osekawo action. Sani kata kiwuok ka ni dhi gi gari, tichopo maber without any problem. Kama iwinjoga ni jogo thekega. Sani sirikal nosedhi magero facilities kanyo. Kaka nitie Kenya Revenue Authority gedo kanyo ero. Kanyo ero be wan gi KWS. Nitie schools migero kanyo ma government ose take action mana mondo duokini chien. Koro kaka nitie choncha sani security problems waongego. To wechego eko mag chiemo nikech wayudoga ka iwachoga ni Turkana chiemo ok ng'eny, chiemo onge. Koro ere koko survive nikech jopuonjre mana koka nosewacho ni jopuonjre sani ng'eny. Niyo ane maber. Aingeni inyaneni ndiyo but kachechande en kama ji odakie mang'eny. Jopuonjre ni kachechande. Akoro ere koko survive e wechego eko mag chiemo. Nikech janyuol to dhi neno ndiyo abato dhi wacho ni okay nyathina to seche moko korwako tai nyathina nitie iye kata chande. Koro ini nyabedo ni in go lakini mana kilero matin mondo janyuol ong'e ni kare kacha chande kata kotere nyathi to ing'e ni nyathi koyie eko nyasomo maber. Nikech ka en gi iye nono to ok donji, ok inya puonje to onge gimowinjo. Chiemo nitiere kendo chiemo ok en problem. To chiemo, thoth chiemo wayudo koa koni. Thoth chiemo wayudo koa koni. Iyudo ka mostly from Kitale, Eldoret, gibiro kuchuchu. Koro chiemo ma nyithindo chamo kaka modak e hostel, university team arrangement. Magin wan gi hotel ma gichieme. Ma gidhi titiro ne giteda gichulo matin to giyudo pesa. Giyudo chiemo. Koro chiemo is not a problem. Kata mana modak oko. Iyudo ka kuonde ma gidakego jok ma manigi dukni ma kuonde ma ging'iepe giyudo chiemo at a very affordable prices. Koro pok wabedo gi problem moro amora mar chiemo. Alafu Turkana is an arid place, yeah? To iyudo ka ing'e river Turkwel, Senior River Turkwel. Yeah. Ong'ada kanyo modhi ong'ado ma koro tero pi nyaka Lake Turkana. Koro iyudo ka the locals along the banks, yeah? Gitemo timo irrigation matin. Koro mago be supplement chiemo ma ji tiyo kochacha. But generally in terms of food kata gimoro amora onge shida mang'eny. Maybe Dr. Jared nyalo medo kanyo matin. Chiemo nitie osewacho dong'ina ka dende ber manyiso ni ok onind kech. Koro chiemo nitiere. Wayudo chiemo mang'eny koa Kitale, wago tong' Uganda, gikelo rabolo, oduma. Asen kidwa chamo kata mana oduma mobul nitiere Turkana. Onega limu yo. Ulemo ibi winje kaka piny to rech. Ng'eni wiyo pok owilo ko wacho rech. Lake Turkana ema rech sani ae. To kata jo Kisumu golo rech koa Lake Turkana. Koro chiemo nitiere. Rech moko ma gini moko
Sama nwadhicha en mani koro tinde ndara no los maber koro ji kawe odhi nyaka Gikomba gini lakini sama nwadhi 2019 wana rech mi uso Kisumu ka 250 ni uso nwa kucho 100 kama koro chiemo nitiere alafu hostel kanyo nitie mesa koro mes dong koro nyathi isemie pocket money to chamo gima en modwaro kuon galot kuon gi ring'o kuon mchele goganda nyoyo to ma beche tek mogik en siling 50 mano koro ng'ama dwa winjo maber koro chamo ring'o 50 bob okay koro arrangement mar chiemo kuom nyithindo oseket maber ma nikech wang'e maber ni nyithindo ama bugo koro onge tiende mondo nyathi wakat kudhi kucha ki thagori denyo idhi somo nang'o koro chiemo kik ibed gi wasiwasi. Okay. Ka wawe wechego eko mag chiemo to apani lernwa ne nikech ang'e ni nitie janeno mosewacho ni lernwa ne courses kokitimo gi bech gi fees maru chalo nade? Fees marwa to ok dak wach ni chalo nade. Wadwa ma Dr. Jeremiah nosewacho kaka oketgi education ma ichulo pesa matin 183. To kiwinjo ni 183 tisewacho mani an gino pekna we nyathina te mang'owa abed godo e tie dhot. Sirikal okelo gimoro ni new funding model. Chon ne help miyo mana loan dichiel. To loan kano mi mang'eny ni mi 60,000 tipo gedere koro 30,000 bire semester mokwongo kendo 30,000 bire semester mar ang'owa mar ariyo. Sani koro sirikal okelo gimoro ni scholarship e new funding model ka. Kaso gikelo loan e funding model ka. Manyiso ni 183 ni nyathi kodhi ojaso gire mar feature maber komanyo godo loan gi scholarship ni tinya yudo ka sirikal ochulo kata 100,000 manyiso ni odong' 23,083 ochako miye loan kata mana 70,000 manyiso nyathi odong' gi janyuol odong' 13,000 gi 500 mochulo koro manyiso ni fee to kare koro tin kalore kaka ibi dhi jaso owadwa Dr. Collins nowacho ni nyaka koro wajas gi gima ber ka mama u tie saloon kik indik ni mama wa en engineer specialist madil gi gimoro koro ng'ato ni karino okidwar pesa as in unu jomo nyalo ndik gima adiera matimore kaka ngima ni timo ng'owa chalo mondo mi sama sirikal ng'i to wacho ni ng'ani owinjo mi pesa mang'eny ng'ani owinjo mi pesa maromore gi kaka ngima ne timo ng'owa ngima ne chalo koro fee ka to en gima yot malich kabisa omiyo kata luongi e course moro ma fee en 100,000 pod inyalo yudo ka janyuol chulo 13,000 mabiro e school fee ma gimodhi mamedo kacha kende en 4,000 moro modonjo godo e hostel e semester mokwongo kendo semester mar ariyo 4,000 kaso gi pesa momede en mar chiemo tiwinjo kata ka be chiemo gore siling 100 isechiemo okinyi nyaka almost odhiambo in koro to pito pok wacho wach pi university oketo ji wacho ni Turkana tuo adier Turkana tuo adiera to university osefwenyo ni pi koro en nyaka gima modhre kata kibiro lema to ibiro modho ma mimodho Kisumu kane ber to koro waketo kuonde mimodho pi moko chiegni mana gi classes ma nyathi wuok kata mana e class gi chupa ne to odhi oyawo mana pi maler mobedo treated maber otimo ang'owa omodho ang'eni jo Kisumu kane gi kambi moro miluongo ni Kiwasco mamiyo gi pi maler ma en chwane gi yudo pi maler wambe wan gi kambi moro miluongo ni Lowasco ma be miyowa pi maber mang'iyo ni pi maler nitiere e tap ka tap mantie koro pi gi gik machalo kamagi nitiere koro nyathi kik luor ni janyuol kik luor ni fee ni malo nitiere okang' mar applying to kidwaro application number wa mar 0792 ringo kendo ywak pile ka pile to kendo nitiere ng'at ma nitiere kanyo marita mondo mi owuo kodi mondo guide maber en 0792 800 500 one kata ko yot mako 0792 nuoyane 500 dong ka koyot mako oyot mako malich koro ka iwuoyo gi ng'ama namba na kigoyo to nyisi kaka inyalo konyori ka sirikal bende oketo no Huduma Centers mantiere machiegni gi ji kidhi Migori ni Huduma Center kidhi Kisii ni Huduma Center kibiro Kisumu ka ni Huduma Center almost every county ni kang'owa Huduma Center inyalo dhi Huduma Center gi mondo itim ang'owa mondo yud thuolo mondo onyisi kaka ditim application mondo fee ni kik kadhi kendo kik bai oko kasto
sani koro nitiere thuolo moro ma ji nyalo loko godo university. Kendo ka oluong nyathini samoro mabor mok idwani mondo koro kamano kata iwinjo ni magwa gi ber kabisa kech adier Turkana to ber adiera. Jeremiah ang' nyisi kaka koro gima nyithindo yudo sama gibiro Turkana. Joma osefwenyo ber mar Turkana pod wan gi nafas maka nyathini oluong Rongo University, kana oluonge Kisii University, kana oluonge any other university, onyalo loko mondo bi karwa, registra wa oyie kendo pod okawo nyithindo. Mana kana nyisi ni wan sani gi nyithindo madhi moinga 2,000 gilara 2,800 gini kocha. Kochako medre gi mawadogi wadhi bedo gi nyithindo madhi 4,000. To pod wan gi thuolo gi nafas ma nyithindo gi nyalo yudo thuolo mondo bedie. Ka penjo moro en ni ber mane ma japuonjre yudo manok obiro e mbalariany mar Turkana University. Nikech oyudo ka nitiere jopuonjre moko madhi e universities mamoko, ok adhi luongo nying-gi, but koya kachichande to oyali ma ok ing'e kata ni nitiere skul manodhie kata university moro manodhie. Koro kowuok kacha to ere ber mowuok godo ma kata janyuol konene to wacho ni I'm proud gi Turkana University. Yawa de thuolo yude to samoro dwa ting'ora janyuol moko wabiro godo ka mondo nyisu kaka nyithindgi manopuonjo Turkana gima sane timo. Tabro weyo Dr. Nunga mondo wache mathin kuom course ne moro timo puonjo iluongo ni renewable energy. En course ma sama wasungore go seche moko. To wasungni moro mar course mar School of Education. Wacho mar School of Business. Koro kanto kada dhiga jo osewacho. Koro winje mar School of Education ni nyathini kodhi attachment. Odonje e staff room, samoro puonjo kata mana English literature. Odo ka skul modhi puonje no ni kata gi jopuonj kata mana 2 kende. To wasetiego gi nikech gi nyithindo mwatiege okang' mamalo. Kodonjo kacha, thoth nyithindo madhi Turkana ok duoga dala. To ok duoga dala nikech ang'o? Nikech skul modhi attachment cha osekwanye. Oneno ka en gi talent maber kendo osepuonji okang' mamalo. Nyise ni in koro dong' kodwa ka. Koro ka thoth nyithindo kosetieko skul to kar duogo dala to gidong' gipuonje e sikunde ma nature gidhi attachment ka nikech vacancies pod nitiere mang'eny. Owacho wach NGO, your School of Business gi other schools of social sciences be donje e NGOs go gibe gin god thuolo mar yudo kaka gikonyore. Kech ok inyal bedo ni soma to gimitimo ang'owa onge. To kaka wabiro nage chunyo nage ka ma ing'e ni wabiro loso partnership. Jogo matimo communication moko obro kelo ni ka. Ibro neno gi aneni to rang'iny mwaketo gie gichal nade ma bang'e ni ka mwasekelo ni ka ni bro attachment ka. Be samoro ibro kawo mondo dong' ka mondo be koro bede ni embe owuoyo gi dhano e chunyo nagi TV ka. To wach mar renewable energy mopuonjo. We onyisi experience mar nyithindo manoa e renewable energy kod kich moko nchano kwa kawo matimonwa nyaka wiring. E university nya paro ma nyithindo makonyo watimo wiring e university to puonj mana koa e skul mar renewable energy maintenance mar university. Kaka daktari owacho no, wapuonjo renewable energy at bachelor's level to kaka university tich machielo mochak watimo kocha literacy level ni piny. Koro watemo mondo wakel literacy level mar joka malo chieng' ni kacha wind be nitie. Koro samoro wanyalo yudo ni wan gi nyithindo mwapuonjo renewable energy ni to ok kony jok man kacha. Koro like nyocha ne wa graduate 13 last year. Onge ma kacha kata achiel gin nyithindo manoa oko jogo okuche joluo kamano manobiro manyocha o graduate. Koro nyewa manyo e weche mag partnership mowachogi. Wamanyo organization moro iluongo ni GIZ. It's a German organization. GIZ noyie mondo okonyowa loso program curriculum mar diploma gi certificate. Koro wadwa ni jok ma ok oyudo C+ cha onyalo chako gi certificate ka ire mar renewable energy ne modwaro diploma kamano. Gima owacho ma benefit en ni nyithindo 13 manyocha o graduate December of last year ne oyudo tich giwuok godo e lwetgi. Achiel no ochako kaka ng'ama timo maintenance e university kama wantie no. Sani kijana no noloso kambi ne. Jono bedo employed to weyo. Nyocha gocho na ni en koro sani oloso kambi ne. Otimo maintenance mag solar appliances Nairobi kuchocho. Koro ing'eni nyithindo ma
kuche gi ohero ga gin ga gi jo business oriented koro en otiyo gi skills ge moyudo go koro ero chako kocha an gi nyathi manyako manyocha ondik gi GIZ achiel manyokonyowa loso programs ni to GIZ nyocha ondike on internship koro nokano otieko internship to moro joka otere odhi somo this renewable energy at master's level but oko mar Kenya odhi Germany koro nyiso ni watiego ji watiego ji mondo walos nying university machalo ka Nairobi ka oseloso nying gi koro wan wachako kama mondo koro walos nying momiyo koro center mar gima watimo en nyithindwa go kamano wach attachment ma ne wawacho ni watemo matek kabisa an department nano an gi partnership mar attachment no gi GIZ an gi partnership gi organization moro en otimo mini grids Turkana kocha iluongo ne Kodora ne gichako gi Busia lakini ne gidonjo Turkana kujocho koro gimbe an kod gi MOU mage kawo nyithinda an gi partnership gi Rerek koro but Rerek makocha Rerek donge ni en mar sirkal but koro county ka county ni their branches koro Rerek ma Turkana county antie kod gi partnership manyocha gikawo nyithinda moko to koro ka office gino nopong ne gioro ariyo moko odhi tiyo Rerek ma odhi timo attachment gi Rerek ma Busia koro watemo matek mondo wa make sure ni nyithindo go land lwedo mabeyo for attachment and then sometimes kaka moro nitie nyathi moro tiyo gi organization moro Nairobi en koro nobera bere goro ka koro idwa ket solar panels ka evitado koro dong joka ka koso dio pimo ni panel 50 nyalo donjo ka nyathi cha permutate ni in how many different ways ma wanyalo keto godo panels gi kama do gidonj maber koro kijana cha koro en kapok notiko kata attachment the second attachment that organization iluongo ni Ups and Nights okawe mondike ondo tiyo kanyo sani to mana nikech tudruok ma watimo kwa dhio rumo winjo ko wacho ni NGOs ng'eny koro ing'e ni NGOs be koro sani temo mondo gi partner gi academia because of research and what have you koro ka gi partner kodwa to kidhi kanyo ti network iyudo ng'at ni anatimo kama inyalo timo nango and then wadonje MOUs go sana MOU maonge ng'ama kelo pesa ng'ama golo pesa ji konyore akonya ka yot yudo but sache moko ma koro attachment ka bobiro to joka neno ni nitie some form of cheap labor modonjo koro gitemo rwako gi koro kamano kaka watime Turkana kocha Amana kamano janeno mara wadwani mondo wakaw yweyo matin kende bang'e to wadhi duogo kod penjo mamoko ama wadhi penjo odiochieng' ma kawuono. Ka in gi penjo mari janeno mara or mana ote mari e Facebook marwa @chunyonagi TV amondo iduoki e yono endo ma owinjore kik idhi mabor. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. That there is a university in Northwest Kenya, in fact, in Turkana County. This is what you are going to discover just in a moment. By and large, I'm delighted to bring to you Turkana University College, which is a constituent college of Masinde Muliro University of Science and Technology. In our interview with the principal of Turkana University College, Professor George Ndiema Cheminingwa, we can confidently say the University College has been in existence for about a decade now and was inaugurated by the incumbent president of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. I am Professor George Cheminingwa, principal Turkana University College, a constituent college of Masinde Muliro University of Science and Technology. Welcome to Turkana University College
the cradle of knowledge. In essence, Turkana University College started small with a population of less than 200 students and less than 10 programs. The university has been in existence for more than 7 years now, and it has made strides. It started with 112 students, and now we have over 2,000 students. We have several programs that are running within the university. We have up to around 40 programs that have been accredited by the Commission of University Education and the relevant bodies like the TVETA for diploma and certificate programs. So we have 3 schools that these programs are based. We have School of Education and Social Sciences, we have School of Business and Economics, and then we have School of Science and Technology. So based on the 3 schools that we have, you realize that our programs are categorized into those 3 or 4 categories. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Mana kamano janeno mara waduoge eo kata yo ndamno endo mwa ogika kabisa kakoro adwani mondo wadoge twak marwa odiochienga makawuono ni edi mana ka penjo en challenges mage kata midhieche mage ma usebedo ka ukale un kaka jo Turkana University College. Erokamano okang' no wawach ni en gima koro mawuok kaka challenge ahinya, but nikech koro en part mar Kenya, en part mar the world, bit weather ok ber ahinya, but ng'ama nyathi mobiro somo bang' ndalo matin to ibeda ni binyio godo. Kopogore gi mano to ok da ne ka nitie challenge moro machielo. Moro ma ji wacho ahinya en ni piny bor. To kipenja to abiro nyisi ni lodwa ok bor nikech sani ndara koro sani olos maber. Kiwuok kichopo Kitale kiidho gari to gimoro 4 hours 5 hours ichopo Lodwar. University tidonje kapok ichopo Lodwar, it's 7 kilometers to Lodwar town. Koro challenge maduong' madam wawachi kaka university maduong' kabisa en mana kaka shida ma universities tenditie go mag funding, samoro pesa mawuok ka sirikal tin
nyal miyo koro wa accelerate our development ahinya, but koro mano to challenge ma kaka university to ingoa nikech en challenge mar Kenya te. Erokamano. Amed wacho ni challenge mar liet no class ka class okete fan mondo mi nyathi ka somo to osomo maber. Kasto bedo ni Turkana tuo, Nyasaye nodhi okonyo the university mopidho yiende. Kendo ka nyithindo yueyo kendo tie yien no kendo nitiere yamo moro mayom mabiro maber tie yien kanyo. Koro challenges ma kamano nitiere to wantiere kaka wasetemo mondo mi challenges gi wa overcome gi. Kamano. Ngini kia koni ni dhi lodo. Iyudo ka koro weather ji opogore. Donge nikech ka bet ng'ich. Kuchucho iyudo ka liet. Nyaka bugi matin. But bang ndalo matin kata within that month iyudo ka se adapt. Aneno ka ji adapt piyo kata wan mano wadhi liet manade. But bang ndalo matin iyudo ka koro be ing'iyo ga ng'iyo it's just normal, yeah. Kuro mana challenge mana kaka daktari wacho. Bor mar piny, the northern corridor, ndara mar northern corridor chakore Sirari. Modhi nyaka Sudan. To kalo mana mbele university ka. Kuro ndara in terms of transport mana challenge before. Sani onge. In fact ndara chorumo last year kamano dong between Lokicha nyaka Lodwa. Mano laga ka ineno ka laga biro to nyakorum minyalo kana mando kanyero sani onge. Koro challenges kaneno ka sirikal bora temo ma at least koro man kama ber. Ka wawuoyo kata ung'isa ne joneno weche go eko mag bursaries, utimo ga nade mano Turkana University? Bursary kaka nalero mokwongo ne sani university help dhi yawo portal gi kiny ma ji apply for bursaries. Mondo sirikal omi bursary. Mana nyisi ni course moro janeno course ma Sh183. Inyalo kimi loan gi bursary te combine michul mana Sh13 kende kata Sh2,000 emichul higa. To be wan gindo gi program moro e university miluongo ni work study program. Wang'iyo nyithindo ma samoro kata mana pesa moro ma oyudo mochamo bedo ni tin. Koro wamiyo gi thuolo mar yudo ka gitiyo seche ma gionge e class. Koro ka nyathi moyudo kokawe ondike utiyo office principal. Samoro kawe ondike utiyo office dean of student. Samoro kawe ondike utiyo kama gichieme hotel kanyo. Moko be puonjo wan keto akiano gi owil gimano nango. Kech waro ni mondo ji opsom wan gi classes mag joma dongo. Wayawo classes mag joma nokoyudo thuolo mondo som. Koro joma puonjo joma dongo gi gin nyithindo ma timo education gi. Koro gine mokaw gi gitimo ang'owa gipuonjo courses kacha. Koro sami puonjo ni ok weyi idhi nono. Pesa moro imiyi. Jomoko wacho ni an pesa no kimiya kik imiya go fuko. Bana gode bath fi kocha. Jomoko wacho ni an to kiseyude ma ginene miya go kacha achiem godo mogo. Adhi koro pesa nitiere. Bursary sirikal chiwo to wambe wan gi work study program no ma wamiyo nyithindo omenda mathin, nyithindo moko mwaneno ka nigi dich edwa yeche mag pesa. Kamano. Amano ber. Koro jok madongo mipuonjo gi chakre higni adiko, so higa doesn't matter. Higa does not matter. Ng'ama koro dwani mondo your adult education. Yudo ka ng'ato osebedo maduong'. Jomoko nitie kata kanyo moyudo kata tich to neonge gima gisomo. Gitimo tije mapiny gi to dwano mondo medre. Koro chako wan gi nyithindo mosesomo kanyo madongo motimo penj mar class 8 moro mokadho cha. Nitie joma notime. Nitie joma sani koro nitie CBC program ni ma be dhi timo penj higani kendo giga kamano. Kaso kamano ka wamedo mondo mi ji omed puonjore. Kamano. Mana nikech wach mar literacy mana wacho ni cha. Nitie jok ma kia kata ndiko. Koro ipuonje ma koro motim class 8 miwinjo ka daktari wacho no. Nitie ma kosetimo class 8 koro embo dwani mondo kata obed gi barupa pagario. Winjo kaka barupa pagario tinde gima important Kenya ka. Kata kidwa ng'ato dwa ndiki driver penji niere form 4. Koro watemo mondo kata jok mane ok oyudo opportunity mar dhi skul ndalo cha wadhi waket gi ng'e kaka ginyalo wacho this that attend to makonye gimotimo no. Kasto timo penj to bedo gi gima nyiso ni no otimo gini. Chako temo kendo timo form 4 kendo penj ma form 4 cha. But osoma kacha ma nyithindwa ma orwake work study program ema puonjoge. Tiende ni ng'ama puonjo kata Kiswahili, masomo Kiswahili history. En koro ikete puonjo history kanyo kata puonjo Kiswahili kamano mondo
wainua level mar somo ma kama wantie no. Erokamano. Bursaries pecho kaka golo. Bursary be Turkana county government bende chiwo. To county governments ma ji yaege be chiwo bursaries. Koro ng'ato nyalo kata yae Kisumu ka yudo ka in gi bursary mar CDF maru. Gindiko check biro Turkana University. Wan kosemiwa check gi nyingi wasoni e fee kanyo. Ngima dhi mbele. Kamano. Ngima imaduong'. Ngima imaduong'. Mana kamano janeno mara apani twaka odiochieng' ma kawuono ni endi wadwa kele mana e giko nikech aneno ka sa bende osemayo wa wang'wa to kapok watieko to maybe ng'ato ka ng'ato nyachiwo final remarks mare kata gino monyalo ng'iso japuonjre madwa ni mondo ojoin Turkana University kata janyuol manigi interest. Ang'o minyalo ng'iso janyuol mana ka wachako kodi? Gima dwa nyiso janyuol ni somo ber kendo puonjo nyathi ber. Statistics moro nofwenyo ni pinywa mar onagi ka somo koro tin kendo joma lowa jogot ka kendo ni koro gimalo matin gi lowa. Tiyudo ka kamoro amora midhiye kidwa nodhi ondiki county government ipenji otas. Kidhi NGO penji otas. Kamoro amora ipenji to isomo ang'o ma in godo e lweti. Mana ka muma ka chiche ni penjo Musa ni to ang'o ma in godo e lweti. To Musa wacho ni an gi luth. Manyiso ni kare koro gima in godo e lweti kae madhi timo ang'owa dhi goli oko. Aseyo jonyuol kendo aseyo nagi wetewa ni wakel nyithindo mondo som. Aparo wer moro ni puonjowa ka wathin ka wan e primary. Wero ni japuonj puonja ni mondo ang'e somo ber. Japuonj puonja ni mondo ang'e somo ber. Awado somo ber makati chwana somo ber. Koro kama somo koro berie en mbalariany mar Turkana University College. Kel nyanyuol, kel nyathi skul mondo som. Erokamano. Ka wadhi e wendo mar ariyo. Amba go erokamano. Ambe daher wacho ni Turkana University College en university ma tin but ubiro o develop ubiro mado. To adwa kwayo nyithiwa mondo bi. Kiyudo population man koja chaido ka nyithiwa population gi ber. To adwa kwayo nyithiwa kigiluor bor ma kuchocho mondo gibi wantie kuchocho o gidhi bero kendgi mondo watieggi. Kamano wiu mano kwa wacho pole en wach mar mentorship ya. Iro ka wambi wan gi program wa mentor nyithindo kachacha. Ma kata mana jogo matimo masters. Iro ka wamiyo gi kata opportunities ma gipuonjo lower programs ki. Koro mentorship programs go offer. Koro joporo timo masters kama gimbi gibiya biya. We will take care of them. Koro Turkana University kama ber kik ng'ato luor ubi mondo wasom kacha. Kamano. Ambe kana kaka Dr. Obura gi Dr. Okelo wacho. Wakwayo jonyuol mondo ori nyithindgi obi otiegre Turkana University College. Turkana University College en kama koro king'iyo ngas mar telo. To kibiro kanyo tibiro yudo ni yawuot luo ma wan gi nigi ma wan kacha. Koro wadhi konyo. Registrar mandiko kata admission ma nyithindo nojogodo ni en jaluo mawuok kata chonyo ka. Koro wan kachacha wan ready mar konyo jowa wakwagi kik giluor ni obor kaka daktari wacho gibi kel nyithindo kanyo wadhi make sure ni koro nyithindo gi wa ng'iyo gi wang' mar remo mar jaluo mondo gitiegre. Erokamano. Erokamano uru. Janeno mara mana kamano endo namba panino sechiu ma en 0792 800 500 amano kwa igo kachichande tibiri udogi e yono endo makare. Agonu erokamano kuom bedo kod odiochieng' ma kawuono ni endi kendo kata wan wuon wadhi kelo nyithindo moko kuno Turkana University nikech oselombo ma ogiwer nyaka kochunya ke wer amano school masomo bere kabisa. Koro ago erokamano janeno mara mane in kodwa odiochienga ma kawuono ni endi mano e chenro mara onagi jakinda mano chakore saa 4 nyaka sani endi haneno kodong dakika mano kende to molo saa 6 mara odiochieng'. Oriti masani watudre kendo e weche go iko manyien mago matuche kor gwenge mopogore opogore mano ka wang'o molo saa 7 wang'e. Oriti masani kik idhi mabora. Ineno Chuny Onagi TV.
Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Hi mama, Chakabondo, Mr.